Patrick Oke, Mama Pime Godero, Olongo Walime, Chino Meto Nyaka Pinyoru, Irinele Mielo Rumba, Komoto Ayoma Yoma, Inelele Goyo Sigala, Patija Kakadiani. Yudore Radio Ramogi, Radio namba chiela sa enabirie wange marodi e chienga. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Garchu. Radio Ramogi. Radio Garchu Ramogi. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni to mokwongo mag thund weche mabende waiko ni gelak sechegi. Owete ariyo rwake od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kachiel kuom gino achiel gi magina to machielo noyudo hinyruok tok jonjore monjo gi e gwenge mag Ahero e sub-county ma Nyando. Komachielo bende en ni atende duond bura mar ODM e kaunti ma Migori opoyo jopiny e kaunti no kuom nere mbago ng'anyo mar Sabasaba odiochieng' manyoro. Bende ogai mar do Martha Koome koro kwayo rowere mondo mi oneni kinde mabende gichwalo ng'ur margi e yorno mamuol. Machiegni wachako kod kaunti ma Kisumu kama wayudo ni owete ariyo rwake od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kachiel kuomgi ne ochiel gi magina to machielo noyudo hinyruok to jonjore moko ne omonjogi e gwenge mag Ahero e sub-county ma Nyando. Owete ariyo go mabende ni kod duka mar M-Pesa e chiro ma Ahero ne omonj gi jonjore mabende ne tiyo kod apiko kar sadek mar otieno manyore seche mabende ne gidok pacho. Ruoth ma Kakola location Jacob Ngundi wacho ni e kinde monjo makamano achiel kuom wetego ne ochiel gi magina kamachielo to noyudo hinyruok kendo jonjorego no ringo kod omenda mapok oyanga kwana ne. Ngundi owacho ni ne oringo kod od thieth ma Ahero sub-county kapok ne ochwalgi e od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Obila koro osechako timo nonro e wi wach makamano. Komachielo bende en ni paro mopogore nyedhere e gwenge mag Mombasa banka ni obila orucho chenro mag ng'anyo mar Sabasaba mabende ni chano timi boma ma Mombasa odiochieng' manyoro. Moko kuom rowere wacho ni rocho ng'anyono ne nataro machik kama moko to pako obila kuom ketho ng'anyo makamano mabende giluwo ni ne nyalo kelo kuo kod ketho mwandu. George Aoko miwa ler mathoth kauke kaunti ma Mombasa. Okwamor kata matin kaka ojende ma Mombasa kendo kaka jokirati ma Uganda. Wachwanyore kabisa to wadwa ni wanyis jatelo ker mar piny ni kumo sechopeni nyaka koro o decide gimoro achiel. Mano James Ogare ma en achiel kuom rowere kendo jakedo ne ratich oganda kasayo okang' mane obila okawo nyoro mar garo kendo keyo jong'anyo e chuny boma ma Mombasa. Oimi kaponi odwa ni piny obedi koso odwa no ket piny. Nikech kinyalo bede piny ma kona ka kona dhano wuok oko. Gitemo mondo gigol duondgi to okiwinji. Iketo negi obila. How sustainable is that? En gimi biro timo nyaka karang'o? Be onyalo timre nyaka chieng'? Ogare koni kako jende lengo margi ne en yango nyasi mar Sabasaba mosebet kitimo higa ka higa kagichwalo ng'ur magen godo gino makata kamano ne okotimore kaluwore gi obila tandawuoya mane ogaro gi chien. Omiyo wadwa ni wawachi ni lweny ma pod wago ni en lweny mok rum kawuono. Nyalo bedo ni kawuono gidino nwa ndara, gidino nwa kumora mora, to lweny ni ok rum kawuono. En lweny ma pod wadhigo mbele kendo wabro goe nyaka waneni wan gi piny manyien, wan gi piny ma chik oluor, wan gi piny ma dhano ok nega oyaye, wan gi piny ma ng'ato ka ng'ato nyalo wacho pache kako nego beno owacho gi kako dware moko winjo ni rita mare ni andaki. Kata kamano Dan Omuya to koni ma chalni ne otimore kaluwore gi siem mane moko kuom jotelo chiwo ne rowere mane chano ng'anyo no. E gweng' mar Mombasa ka ok aneno mandamano kijende no temo mondo wuogi tok no nyalore nikech leaders ma Coast Region no wuoyo gi vijende gi ka mandamano magidwa timo ne mandamano mar Ruto must go chieng' tarik 7 ni to mano kigiti mandamano to ka mandamano magidwa timo Ruto must go e supermarket mar ng'ato
mano kigitimo maandamano. Kama maandamano magidwa timo ni Ruto must go and wango police station, kik gitim maandamano no. Mane giwinjo maandamano ne onge Mombasa. Kokoni ng'anyo masani ere bago opogore kod mano mana itimo kinde mosekalo. Ne wan kanyo, ne wa demonstrate, kendo ne waywago hakiwa. Ne waywago onge ng'ama babu senego, lakini ne kwa repo mine, ne kwa donji police station mwa wango, ne kwa donji supermarket mwa kwalo, ne wa maandamana kwa dwaro haki. Kawuono ni unyalo maandamana ka uketho mwandu nikech justice mane wa maandamana gi Raila Odinga. Motelo ne mano, obila ne oriko luongo kendo chiwo siem mager ne moko kuom jokedo ne ratich oganda mosebedo ka kawo ng'ala manyime e ng'anyo, gino mane omiyo ok giriwo kata mana e boma chieng' ng'anyono mar Sabasaba. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Komachelo bende en ni jong'anyo moheo 25 ne ochwale do makahawa e gwenge mag Nairobi kata boma Nairobi ka bende ne odonjnegi kod ketho mwandu e kinde ng'anyo kanyakla kod kuo mag mwandu e kinde ng'anyo ka bende do koro ng'ado ni ibro donjnegi kod ketho mar netemo loko loch ma sirikal ma pacho kae. Bende komachelo en ni jong'anyo maromo 77 e gwenge mag Eldoret bende ichano chwale do e nyimdo odiochieng' makauno ni ka bende donjonegi kod ketho mwandu kanyakla kod kwalo kuo mar mag mwandu e kinde ng'anyo ka komanda mar obila e kaunti ma Uasin Gishu Benjamin Mwanthi wacho ni jong'anyo go ne omaki e kar dak ma Huruma e gwengego mag Eldoret ka bende bro chwalgi e nyimdo kuom temo ketho mwandu kanyakla kod kuo mag mwandu e kinde ng'anyo. Wadhi kaunti ma Migori kama bende wayudo ni tenda duond bura mar ODM e kaunti ma Migori opoyo jopiny e kaunti no kuom ni rima bago ng'anyo mar Sabasaba odiochieng' manyoro e kaunti no kowacho ni ne en ranyisi mar luor ne duond bura kod tenda duond bura no mar ODM. Jakom mar duond bura no e kaunti no ma Migori Peter Kianda wacho ni ginyalo mana ng'anyo ka jatenda duond bura mar ODM Migosi Raila Odinga onyiso gi mondo gitim mano. Kainda wacho ni duond bura no mor gi rowere e kaunti no ma Migori kuom ne nyiso luor ne tenda duond bura mar ODM. Kung'iyo kaka gik moko timore kwende moko ma pod ji ok nyal winje wach, uneno kendo uwinjo gima timore. Wanto wamor kendo akwayo nukwe kendo wayie ni vijana mag ODM kaachiel kod jensi un jogo mawinjo wach kendo wamor kodu. Wanyalo timo gima kama pile, en ni wanyalo bedo gi piny maber ma ok jo ohala donjre gi tije ji kendo jok mawuotho bende ok donjruok godo. Tenda duond burano mar ODM e kaunti ma Migori bende okwedo mokalo tulo kod kuo ma bende noneno e gwenge mamoko ma bende no bage ng'anyo makamano mano ma bende no weyo ka ji mathoth ne owito ngimagi e kinde ng'anyo makamano. Bende ogai mar do Martha Koome koro kwayo oganda jo Kenya mondo mi onenie kinde ma bende gichwalo ng'ur margi e yor kwe maonge tulo moramora kata kuo moramora ma bende oneno e kinde ng'anyo. Bende okwayo bila e pacho kae mondo neni opogo e kinda jong'anyo ma bende ng'anyo mamuola kod jonjore ma bende osewuok e kwalo mwandu jo Kenya. You are coming in office at a time when our country and our democratic fabric have come under strain through waves of public protests. The delicate balance must be maintained between constitutional rights to peaceful assembly and protests. Members of the public must exercise their right to protest peacefully without carrying arms, looting or vandalism of public infrastructure such as government buildings, court infrastructure is very painful. The police must respond with restraint, proportionality and strict adherence to human rights standards, avoiding actions that could cause unnecessary harm or loss of life. Dwaro nitie mar mondo piny owacho obed kod twak kod rowere mag Gen Z e pacho kae mar mondo yud yo makare mar chungo ng'anyo makinde ka kinde pacho kae magi owachi kod jodak mag kaunti ma Taita Taveta ma bende ywak ni ng'anyo ma bende osebed kibago e pacho kae kelo ne gilal mathoth e ohelnigi.
Maandamano kwa kweli yanaathiri sana raia, kwa sababu raia mara nyingi wanafanya biashara na wengine pia wanaosafiri. Kama juzi jana tumeona watu walikuwa wanasafiri safari ndefu waliweza kukatizwa safari zao. Tuliona SGR iliweza kukatizwa na hata mabasi yaliweza kukatizwa, na wafanyabiashara wengi pia waliweza kukatizwa shughuli zao. Kuna kitu serikali sielewi ni kwa nini haitaki kujifunza, kwa sababu kuna kitu vijana wanataka wasikizwe na serikali ni kama haitaki. Imedu weche manyien gi Roda Odhiambo. Jatend piny Kenya Migosi William Ruto keto ke paro mar chika mabende chwalo omenda mopogre ne migepe mag piny owacho mayotimo e log tich mare e boma ma Nairobi. Kakoro od bura mamalo bro yudo kata sirikal mamalo bro yudo omenda maromo trilion 2.49 ka counties kata piny owacho ma counties koro bro yudo omenda kata pok mar omenda maromo shillings bilion 405.1. The National Assembly and the Senate considered and approved the version of the bill proposed by the Mediation Committee on 19th June and 30th June, respectively, thereby concluding the bicameral consideration of the bill. Your Excellency, the bill proposes a shareable revenue of Kenya shillings 2.835 trillion between the two levels of government by allocating the national government Kenya shillings 2.419 trillion and the county governments 405.1 billion. Mane mabedo kiluwa giko mag weche mago yorno maradimba kata weche manyene yorno maradimba to magithuru weche mabende ne waiko nigi laksechegi. Owete ariyo rwake othiedha ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kaachiel kuom gino chel gi magina to machielo noyudo hinyruok tok jonjore monjogi e gwenge mag Ahero e sub-county ma Nyando. Tend duond bura mar ODM e kaunti ma Migori opoyo jopiny e kaunti no kuom ni rembago ng'anyo mar Sabasaba odiochienga manyoro. Bende ogai mar do Mathakome okwayo jo Kenya mondo kinde ka kinde oneni seche ma gichwalo ng'uru margi e yor kwe. Watudo koromo kanyo saa 8 kod saa 9 ne weche manyene yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. Weche mag tuke ni kilepe adek sano dich manyo sei mar jatugo mar Manchester City Jack Grealish kuom omenda maromo £40 million. Tim mar Tottenham, Newcastle kaachiel gi Napoli sani koro luwo jatugo nero mawuok e piny Ingereza ma bende Manchester City wacho ni giseketo nengo ne £40 million ne jatugo nero ma jahigni 29. Newcastle United bende wacho ni gin gi geno maduong' mokalo mar ng'iewo jatugo Mark Guehi ma jahigni 24 ka klab nero bende wacho ni dwa medo nengo ma jatugo nero masani bende dwaro gi Crystal Palace. Komachielo, Crystal Palace bende nie ng'wech mar loso gi jatugo mar Sporting ama bende imanyo gi timbe mamoko ma tim mar Ingereza jatugo Osman Diamonde ma jahigni 21. Newcastle bende sani koro timo twak gi jatugo Dominic Calvert-Lewin ma jahigni 28 eka meneja Edin Howe wacho ni dwaro jatugo nero malich mokalo kowuok e tim nero mar Everton. Winjruok mar tim nero gi jatugo nero e kinde mokalo ne omiye thuolo mar wuok sasa modwaro, kata kamano jatugo no bende dwaro gi tim mar Manchester United. Komachielo bende Manchester United bende manyo jatugo mar Brazil Ederson kowuok e tim mar Atalanta eka Inter Milan gi Juventus bende manyo sei mar jatugo nero ma jahigni 26 ma nengo ne ochung' e £44 million. Jaloyo mar Denmark Rasmus Højlund ma jahigni 22 bende wacho ni ok ogen mar wuok e tim mar Manchester United, kata kamano wacho ni ka klab no miye thuolo ni dwa use to biro yie mondo dhi. Ka jatugo nero dwaro gi tim mar Inter Milan ma Italia. Gie kinde no Manchester United bende wachore ni oseketo omenda maromo £30 million ne ng'ano madwaro jatugo Andre Onana. Kata kamano Onana wacho ni ok one kodwa wuok e timno, makmana ni ka koro ouse to biro yie mar wuok e timno. Manchester United bende wacho ni gidwaro jatugo Wilfred Ndidi ma jahigni 28 mawuok e piny Nigeria. Iwacho ni biro we thuolo kuom £9 million e thuolo ni eri ma bende tim mar Leicester City gi Fulham bende dwaro jatugo no. Luka Modric bende dhi e tim mar AC Milan kendo magi oseyangi gi kocha Allegri
mabende wacho ni bang' tuke mag Club World Cup, Luka Modric biro dhi e tim nero mar AC Milan. Kilepe mamoko mag Serie A bende dwaro jatugo no, kata kamano owacho ni kowuok e tim mar Real Madrid to osewinjore gi tim mar AC Milan. Real Madrid bende biro rakore gi tim mar Paris Saint-Germain e nus final mar Club World Cup mano chieng' tich adek, eka final ibiro go chieng' Jumapil. Modric ma en jaloch mar Ballon d'Or higa mar 2018 biro riwore gi jatugo mamoko mag AC Milan mabende dwa dok e tim no. Kampen mar manyo sei mar jotugo mamoko mabende dwa dhi e tim mar AC Milan dhi nyime, kama bende gidwaro jatugo machielo mawuok e tim mar Cremonese. Allegri mabende e kinde mokalo ne owacho ni nodwaro jotugo adek mawuok e Serie A. Wachore ni sani geto jotugo moko adek kendo kawuok e tim mar Juventus mar piny Italia kono. Mano emokelo e giko mar weche tuke gi sani. Wachak watudre kendo bang'e an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Osiepo miti chini yako yuki, osiepo dele boni majaseme, osiepris jakwasi nyauchi, osiepo hajalego randako, osiepo mondi joni majasiaya, vinie Kampala City, vinie Kampala City. Masira nyumbani kwetu, osiepo dede nyauchi mosiepi, osiepo mondi saya mosiepi, Loitas from Kampala, Uganda, Tickles Giggles. Joshua Toto London, William Ochienge.
pesa zile. Magoyo tumi Uganda Kampala, Nurwaka Kiera Gabiolo Siepi, Wabuno Kinyasi pongezi kwako, Wapoi Kiera Kivino Sema, Udojo Dalanga Lego Usonga, Ijopo Dalangi Moha Jaleko, Ijopo Dalanga Fune Mosiepi, Nayundo Masira nyumbani kwetu, Mosepo Dedeja Uchi Mosiepi, Mosepo Mondisa. Maramogi Radio, Radio Ramogi, Karchun Jaluo.